Madonyo weche mag ohala ni jatend piny Kenya William Ruto koni Kenya osegoyo kenge malong'o mag nyayo chiemo pacho ka kokalo kuom weche mag pur kod pith ma Kenya oketo maino. Kanolose kinde nyasi mar nyiso mwandu pur kod ohala e show ma Jamhuri Park Nairobi ka, Ruto koni sirikal ne ochiwo mbolea makare kendo momiyo jopur koro osebedo kod yuto kendo nigi yuto mabup. Ruto okoni lwasi mar pur ibiro med bero kendo nengo mwandu mawuok e lowo dhi bedo kare ne jopur. Weche go nosir kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja mawacho ni thoth sukari ma itiyo godo pacho ka sani koro kuoge e pinje malibamba. Kipindi cha miaka mitatu tumetekeleza mageuzi makubwa ya kijasiri na ya kubadilisha mfumo, na matokeo sasa yanaonekana wazi. In 2023, we launched the Kenya Integrated Agricultural Management Information System to register farmers on a digital platform and improve service delivery. Today, 7,100,000 farmers are active on the platform, up from only 300,000 in 2022. The full potential of agriculture has for long been constrained by formidable changes and challenges. Prolonged droughts, sudden floods, and erratic rainfall. It is for the first time now that we are not importing sugar as a country. People don't realize that it has never happened before. Kule Western, najua wakulima wetu wanafurahi, miwa inanunuliwa na inalipiwa.